Huyo anafaa wafai? Kopogore gi mano, en ni ngima jopuonjre mohingo 300 e skund primar ma Nyang'ori e kar chung' od bura ma Hamisi e kaunti ma Vihiga medo bedo e andaki kaluwore kod kethruok mar klese. Klese manoger higni 100 mokalo kod jowagunda koro ketogi kama rach ahinya ahinya kaluwore kod wi tado ma bende koro rach. Moko kuom jodak go owuok oko mar kwedo chal ma kamano ka koro gidwaro ni jood bura makono mondo okony ngima nyithindo masomo e skundno mawuok e tong' mar counties ma Siaya, Kisumu kod Vihiga. Jood bura ma Hamisi okwayo jodak go mondo onya kwe ka irito los klesego e tam mabiro. Miundo msingi imekuwa katika hali mbaya, madarasa yana mashimo kwenye sakafu, alafu ofisi ya mwalimu mkuu iko katika hali mbaya, na hiyo hali imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Kuna darasa kama 3 paa ilibomolewa na mvua, upepo wa mvua, ambayo imekaa pia hivyo kwa muda mrefu na haijawahi shughulikiwa. Kuna watoto wengine ambao wako exposed na ng'ombe, so hiyo especially watoto wachanga wenye ambao wako shule ya chekechea. So zinapokimbia unaweza pata zinagonga mtoto na zinamwadhiri kwa njia moja ama nyingine. So it's a risk to the child, a learner. It is really affecting wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawako kwa environment nzuri ya kusomea, ndio manake hata performance ya shule haiko sawa vile. Mimi ndio mwakilishi wa CDF Gamalenga sublocation na niko na haya ya kusema kwamba ni Gamalenga sublocation tuko na primary schools public 2 ambayo ni Nyang'ori Primary School na Gamalenga Primary School. So in Gamalenga sublocation kuna shule ambayo iko kwa njia ambayo ni mbaya sana. Ukiangalia mijengo zile ambazo ziko kule zilijengwa na wamishonari. Na wamishonari walitoka mahali hapa kitambo sana. Na hizo mijengo ndio bado ziko sehemu yetu ya Nyang'ori. 100 years bado hazijarekebishwa. Ukiangalia kule nyuma kuna madarasa 4 ambayo ni milango 4 imejengwa na CDF. Ilijengwa kwa kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Jumosi na haijawahi fanyiwa marekebisho.